machiegni kendo nyakwar Mkajwang' migawo mathieth koro yango ni medo keto maino mar tiyo gi lony manyasani e jiwo lwenj kedo gi landruok mar kute mag ayaki. Ma oyangi gi migawo mar thieth e odiechiengni ma jiwe kedo lwenje kedo gi kute go. Jafwambo marwa Flora Tieno nigi ler mar wachno. Chakre piny Kenya yango jatuo manite gi kute mag ayaki higni 38 mokalo, nonro yango ni kwan mag ji maloyo milion 2 osewito ngimagi kaluwore gi tuono. Ma kaluwore gi nonro mar duol ma ochung'ne kedo gi landruok kute mag ayaki. Migawo mar thieth yango ni piny owacho medo jiwo okenge mag kedo gi tuono. Kane oloso e nyasi mar hingo odiochieng jiwo lwenyno, jatend migawo mar thieth Susana Humicha oyango ni migawono biro keto okenge mag lony manyasani e yor gayo landruok mar ayaki. We will leverage on digital solutions to enhance our prevention and treatment programs. Bende omedo ni sir mawuok kuom pinje maoko e kedo gi tuoche kaka kute mag ayaki osedok piny, gino mabiro chuno piny owacho siro jolos yedhe mapachoka e neno ni lweny mar kedo gi tuoche go odhi mbele e yo makare. We are committed to safeguarding the gains realized through donor support in HIV, TB, malaria, family planning, immunization, and nutrition programs. These programs has over the years relied on bilateral and multilateral donations arranged to finance essential commodities. This external funding has in recent years declined. To address these gaps, we have prioritized commodity security, including through the scale-up competitive local manufacturing. County mamoko bende ne oriwore kanyakla mar hingo odiochiengni e county ma Siaya. Gavana Orengo osingo ni county no medo keto okenge mag duoko piny landruok mag kute mag ayaki. And in Siaya, we are going to play our role. And our role as Siaya County government must include putting resources to ensure that our health facilities, our people on the ground have the skills and tools to fight against the AIDS pandemic. Orengo bende opuoyo dok piny mar kwan mar jogo magamo tuono kochakre hik 2016, gino ma bende owacho ni duogo chuny. I think we must take it with a degree of appreciation, although there's a lot of work to be done, that the rate of infection has gone down from 24% or thereabouts to 14%. County ma Kiambu bende oyango kar pimo kendo thiedho rowere kaluwore gi kute mag ayaki. County no chano konyo duoko piny landruok mar kute mag ayaki e kind rowere. We have constructed a youth-friendly center where they can come, they can play games in that center. They can also get their health support in terms of treatment, in terms of counseling, in terms of even discussions, and in terms of advice. Is a new innovation which will be helpful to prepare them for the future. Director mar weche thieth e county no Teresia Wanjiru bende owacho ni medruok e landruok mag kute mag ayaki e kind rowere ikelo gi medruok e kwan mar rowere matiyo gi yedhe mamero ji kachiel gi timbe anjao. The contributing factors for Kiambu County, you realize Kiambu we are adjacent to Nairobi County, and when you are able to see the data, you see Nairobi most likely it's leading, and you see these people either they sleep in Kiambu or they work in Kiambu, which is a contributing factor. We have so many institutions, higher institutions of learning, and like in one intake you get a town getting over 50,000 young people from various counties. So you realize the challenges from other counties are brought to our counties, issues of gender-based violence, drug and substance abuse, and also the peer pressure. Piny Kenya geto tieko landruok mar kute mag ayaki e hik 2030 tok nonro fwenyo ni kwan mag jogo magamo kute mag ayaki pachoka oidho kama romo ji 34,540 gamo tuono higa mokalo. Bende yangore ni mine kachiel gi nyithindo osebedo e kwan maduong' magamo tuono. Flora Atieno, Ramogi TV.